Women Rep ma Kisumu County Ruth Odinga ogolo yuak mare ni onge miyo mora mora mane ogwel kowuok e duond bura mar ODM nyinge mano landi ko jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Adhiambo wacho ni ODM tire kod jotelo mamine ma otegno kendo mabende oromo bedo jotend migepe kendo ne onego odewgie. Kanolose kar chung' od bura manyakach kamano opogo e taulo mag ria ne jopuonjre, kata kamano nowacho ni osiro twak makanyakla oluong kod Raila Odinga ni mar mano kende makoro biro reso oganda jo Kenya. Omedo ni weche thoth monego rangi ahinya to kaluwore kod kwayo mag jo Gen Z kendo twak makanyakla ema nyalo nyuolo olemo. Whatever nominations that have been done, you cannot tell me that within this ODM party, where we also have Orange Women Democrats, that there's no woman who has been nominated in that list. In any case, I am not for even the nominations of that list. For me, I still believe that we must have a national dialogue and conversation where we incorporate everything, even what the GNCs have said, so that we can be able to clear out all the injustices and the things that are being talked about, including the kids, our kids who have been dying. That is my position, but I would say that even if they've done the nomination, the president has got a prerogative to do it through the and give those nominations. However, I still state that going forward, we must still have that dialogue and that conversation.